wiye gwenge mag Eldoret. Lakini nengo mar dhi Eldoret nyamburko no onge. Koro kionge gi kaka inyalo wuothi ni wuon gi nyamburko ni wegi to ber ka itimo booking kinde machon. To machal gi mar miyo to koro masira ting'e gi moko wache nyalo ga much sasa seche moko no ko chano dhi dala to gima kama otimore. Koro ka en gi thuolo makonga to pacho inyalo konyo gi pacho winjora winja to uno ka kuchopo dala kata kamano ok yot. Apenji seche moko in be ni sechopo Kericho kata pok ichopo Kericho intiere ka an pod anyonora ka abro dhi tok ma mbele tok ma to koro karanga mar dhi dala Ramogi ka nikech kanya napenjo Oguyo bok dhi Oguyo to nowacho ni en to koro en mistaken identity ok odwa dhi no golo nini mar Shitukil ni jasike moko nyalo yude kara koro ng'ama dhi dala dakane wabro dhi tok ma okay Jacobuya Geri bro represent wa they will mondo iyud icho kwadi mogo kodu mukululi kaka skiza tune mari D*860*418#. Icho kwadi icho kwadi mondo iyud icho kwadi mogo kodu mukululi kaka skiza tune mari D*860*418#. Biskut molose rang'iny mamalo sani en mar ng'ata ng'ata. Ka iero chiemo mamit kendo yot chamo, mayudore e nengo moyueyo kaka snacks, to tem Sunfit Club 99. Giyudore e kidieny mag ndhadhu mopogore opogore. Ka paket yudore e nengo mar Sh99 kende. Yud Sunfit Club 99 e duka kata supermarket mantiere machiegni kodi. Sunfit Club 99. Feel good, every bite high. Anyakwara mogi wadonjo ka endi e tielo mar ariyo e chenro ni endi mar wang'o nyango ka endi ma bende wabro donje chapter ma kawuono koro mi obed mana machiegni kanyo mar mondo bi nyisi ni to en wach mane mwadhi lose e chapter ni endi odiochieng' ma kawuono ibro tudi koda kanyo kale Facebook page marwa Ramogi FM nyalo tudi koda bende kale view sasa ne jogo iko ma ok nyal yudo thuolo kata ma ok nyal yudo thuolo mar winjo achiel ka achiel nyalo neno wakati ne kale view sasa kata bende kokalo e YouTube channel mar Ramogi FM mar mondo biwa tudre kanyakla achiel koro mosabich kod dakika 20 mano endo dakika madiroma 11 kowuok seche giki adwani mondo mi amiji abich kanyo endo pesa mantiere kin siling 10,000 gi 50,000 adwani ami sikuku ing'eni sikuku biro mana dichiel koro ing'eni ko biro sikuku to biro gomenda malach ahinya nyakwara mogi to kapok ibedo ga jaloch gani ma 2024 ine mamanye gie kindeni in bende ka jitieko higa tiwache ni nyaka puonja no miya sikuku ka watieko higa mar 2024 amiso thwango donjo kanyo ito to kod wer mar Auma Nyarokomo. Otaka Jackson would sober. Mayo Kenya would do some video. We kill it. Odiangomina Nelinya, think I caught away on your way. And it will you video, okay, whatever you see. Odiangomina Nelinya, think I caught away on your way. And it will you video, okay, whatever you see. Where to go, mana, where you come on my lavana. Auma Yaga Mirinya, Pia Yego Yevija. Where to go, mana, where you come on my lavana. Auma Yaga Mirinya, Pia Yego Yevija. Inangomi Paroka, Sama Manite Lavana. Take Pariet Wagonya, take Nelly Mawurika Gizo. Inangomi Paroka, Sama Manite Lavana. Dake paria Wagonya, take Nelly Mawurika Gizo. Ingeni Musa, Moro Chwanya Malware Bugo. Itango Mirito Tonyiri Lara Bioma. Ingeni Musa, Moro Chwanya Malware Bugo. Itango Mirito Tonyiri Lara Bioma. Abioma Nyakimeri.
Nicholas Kidenge wuda wendo nena nyathini osiepe penja twango nyathi gatino mawuonyage dayo mina dhiambo ang'o miparo modheri osiepe penja twango nyathi gatino mawuonyage dayo mina dhiambo ang'o miparo modheri misang'o madheri we anyiso yawa gombo maneno gi sedate kata keto mogo to tama chamo wuod magi era nyiri yore samoro galima iweni yuto ma imiye mwandu ka pesa rumo to weyi eka kodhe airina uma ka koro imbe chake wea idwa na geno mane to kosi dwaro ni e chodi airina uma ka koro imbe chake wea idwa na geno mane to kosi dwaro ni e chodi ingeni chode to kothwa makati nene dwa ketane aburo tema to mana nikech ionge era nie malando to biro chuna na landi makata nyake redio biro dhi mapeji era nie malando to biro chuna na landi makata nyake TV biro dhi mapeji osiepe na mageno kuthi kademo munene abuja wudo nyaga miri ni wudo gomolo to doare ndi yale bino kitinya tike minene ingisi nyaga miri ni wudo gachiele to dere owiti wudo kamenya kiti ong'er minene ingisi nyago kinyo ni wudo gojuka to tone otuge leso sipna kitinya kwere miyude ingisi nyaga miri ni wudo gomolo to gombe abuja wuda yego kidoka yego minene ingisi nyago kinyo ni wudo gojuka to dware auma nyaga miri kosa weri to yande tho samoro ma jothuru gi odek paro ni chiena auma nyaga miri kosa weri to yande tho samoro ma jothuru gi odek paro ni chiena wana uma chego twango ngima to beni ng'eyo na eri ka ing'eyo mano to nang'i sanda tageni koponi podi ngima to beni ng'eyo na eri ka ing'eyo mano to nang'i sanda tageni Crystal Doctor imosona Belinda Auma Okech Tieko weche goodbye mami gwa area wei Iyi para weng'eyo mwandu gi pesa rumo Wacho mora winjo niti onyagi baraka Loro goria nyuburu to biro chuna nandeni Ka iluoko mali to riti tiji nyathi okomo Dimi aber jamoko agena lakina kia Ka iluoko mali to riti tiji nyathi okomo Dimi aber jamoko agena lakina kia Lamna kora deyo to mosa maroge yochena Oginga wulbonda ube kapodo ngima timose Lamna kora deyo to mosa maroge yochena Wosna joke ube kapodo ngima timose Auma nyago kinyo ye mose na yochena Bye lera tumo kuro wanere Auma nyago kinyo ye mose na yochena Bye lera tumo kuro wanere Ikeso kech soja Iwinjo Udo karo Omosi engineer wodi nyakat baba Steve Ibosta Maxwell wodi dongo judge tourist Kido jauka na Mosta Marion Juma Ikele Era manyo manya mawuotho ne nyakechiro Asandora ne wuoda weche korojo pesa maya David Obonyo Mireri Mosie Norbert Juma Jumbo Ane na yuwaka mane kata na gosi mumane Mayudi nyaro kumulera jabere nyara yego
paro be koro nega nyako ma wasinge ni dhera uma iwanga bende chwer mi puko jo pesa gito nyiero Gilbert Neruda Subi chwar Erida Mama Tony nyage muriri Bitmanya sa erudo wato katine ga epe aweja bero nyaga mberi na musuti mambenyo Tube kinyalo loke rudo amigo la use kombone para miso wado gamberi to kara biro duogi Doti culture adika Kenya teo Kenya Tube kinyalo loke rudo amigo la use kombone para miso wado kopela to kara biro duogi ngemano Beno kopnya koronoko jamleta kodon Musta Brenda Nyasoba Iwinjo Ramogi Radio. Enango mano miwea Inotaga pimna Iwinjo Ramogi Radio. Enango mano miwea Inotaga pimna Samstari Use Walter Wilsino Enango mano chwanya kodi Inotenda uskona Mana wol savana wol kwani yore Kakero mara mano miwea Ida muole ledi dugine Auro Kakero mara mano miwea Ida muole ledi dugine Iro jaugana Iwinjo mano Ramogi Radio. miwea Ikaloka usudogi Iwinjo Wakulongi Ramogi Radio. chwane kodi Wakulongi tuduogo Waka long TV Kamado kongo dine miwea Kise komere to parabe Kanino kevane chwane kodi Samirche unudugi Almost 1 hour Iwinjo Ramogi Radio. Kamielo tomo dine poka kodi Katomo rumo tora mama Amanyo nyako mano nego tedena Ayo Amanyo nyako mano nego tedena Ezekiel na korokomba Nyatigi meri mano winyo tedena Nyatigi meri mano nego tedena Nyatiyo komo mano ngeo iwayo gogo Injinia Ochola wudi dede Kunena uma mano ngeo iwayo gogo Wudi kanyamgoy Nyage baraka mano ngeo iwayo rimba Nyage baraka mano ngeo iwayo rimba Levenda nyajera Nyatia yego mano ngeo luo koko Nyati kadema mano ngeo luo suma Usna sebebi nyarawendo nyaka beta Kunena uma mano ngeo makukuane Nyajo yala mano ngeo kunyo mamba Iwinjo Ramogi Radio. Nyatijo gemo mano ngeo kunyo mamba Okeo ramba mano ngeo goyo tuoro Okeo ramba mano ngeo goyo tuoro Austin sisi mati ya nyakachi Amanya uma mano ngeo minuno Baba Red Bull Ma Ramogi Radio. Nyatika demo mano ngeo minuno Nyara yego mano ngeo chikaluru Nyaro komo mano ngeo makomuanda Kunena uma mano ngeo gomaka George Kingo Kunena uma mano ngeo gomaka Nyage baraka mano ngeo sembo punda Ejo kima yumos na nyaramba Tiga kinyi mano ngeo sembo punda Apenja uma mano ngeo sete chai Nyaro komo mano ngeo sete nyuka Nyatia yego mano ngeo sete mogo Jeff Duro Nyatia yego mano ngeo tede bulu Nyage baraka mano ngeo ketonguaro Luka jaro soja Nyagi meri mano ngeo pedo tanda Okeo ramba mano ngeo sete lindo Jarunda jalutu mano ngeo tede bulu Nyage baraka mano ngeo ketonguaro Luka jaro soja Nyagi
Nyagi Mary manong'eyo pedho tanda. Oke oramba manong'eyo seche nindo. Jarunda jaluth biwinje. Nyathi joyala manowinjo nyulo rude. Nyathi kademo manong'eyo nyulo rude. Ang to Salenya TV wuoke. Nyara yego manowinjo nyulo rude. The person you've called. Okang'eyo ni en network koso nikech winjo kaniendo koywak to kendo dhiedhe person. Okang'eyo ni ng'ano nyongo simu nikech samoro jagope moro koso huyo. Wase kamanya ne jalot kaindi nawacho ni saa 5 gi dakika 20 mi jabich kaindi pesa. Amanyo kaindi jolocha. Amanyo kaindi joloch kapo ni simbi ema ywak to make. Eka mondo mi wadonje chapter makawuono. Nyara yego manong'eyo chikaluru. Nyaro komo manong'eyo makomwanda. Kunena uma manong'eyo gomaka. George Kingo. Kunena uma manong'eyo gomaka. Nyage baraka manong'eyo sembo punda. Ejo kima yumos na nyaramba. Tiga kinyi manong'eyo sembo punda. Apenja uma manong'eyo seche chai. Nyaro komo manong'eyo seche nyuka. Nyathi ayego manong'eyo seche mogo. Jep duro. Nyathi ayego manong'eyo tede bulu. Nyage baraka manong'eyo keto ndwaro. Ruka jaro soja. Hello. Hello? Roda. Hi. Ichio nadi? Sure, my bad. Ichio motegno? Ichio motegno? Achio kumuono. Iluonga ni Winnie Oduor nyaka puonj. Agocho ni kowuok e Radio Ramogi. Hey, thank you. I'm Roda. In Roda ka intiere gwenge mage? I'm Roda. Gwenge ma Kisumu. Kisumu kanye? Hey. Ano. Ya. Mundu jodi mama. Erokamana inya. Network ni marach lakini congratulations aneno kanyo ka. Kora winji. Kodi winja maber intiere Kisumu kanye? Ani Kisumu nyakago. Ami pesa maber ahinya gi Christmas ni akia ni dhi chano akia ni idhi timo kode ang'o? My network Roda. Congratulations Ami kaniendo pesa maber ahinya gi Christmas niendi. Group mar National namba ni code 536. Ami pesa kaindi nitiere bende Monica manaba ni code 144. Ami pesa nitiere Sylvester manaba ni code 324. Ami pesa Kevin namba ni code 731. Ami pesa kachiodo code Roda manaba ni code 179. Pesa odonje simbe ukanyo endo pesa maber ahinya gi sikukuni. Gima monda nyisie mako kafwenyo kaendi okinyi makawuono ne Nyakwa-Ramogi ni antiere kod pesa manitiere kinda siling 10,000 gi siling 250 between 10,000 gi 250,000. Nenore kendi ni sikuku koro omedore mapek ahinya. Okalo 50 mana nyisi mokwongo cham. Aneno kendi ya kompyuta na nyisa ni achiu pesa mantiere kin siling 10,000 gi siling 250 kod 50 okinyi makawuono. Ni nyalo yude siling 10,000 kotin ahinya. Kati nyalo yude siling 250 kod 50 okinyi mawalose niendi. Mondo mi chakibeda kinde joloch abich. Adwa ni atim draw kadro to kwana wakawana. Atimo draw machielo sauchiel gi dakika 20. Sauchiel gi dakika 20 chaka timo draw machielo. Adwa ni mondo mi ami pesa. Adwa ni amidi abich kaindi pesa mantiere kin 10,000 gi 250,000. To gima itimo imiya mana vocha nyepe bilamba mar abichario ang'wen achiel account keto kanyo Ramogi itiko kod pin mari mano mar M-Pesa oyota itaka mano indo Nyakwa-Ramogi tadwa ni ami mana jogo iko in jalno mapoko bedo jalosi gani ma 2024 winja kanyo nikech adwa ni mondo mi ng'ato ka ng'ato kik jomoko nuore 2024 nindi ami jalno mapok no yudo ga nyaka neni koro gima adwa ni mondo mi tim
adwa ni mondo mi miya vocha mari tibedo machiegni kod simbi. Oyota ahinya nikech vocha ka vocha en siling 100 to paybill nitogo en 5 ponono dogo ni kanyo kod ticket number manyisi ni idonje draw. Ticket number no bro nyisi ni idonje draw kod ticket number ni. Mano manyisi ni inise donje draw direct. Koro miyo mondo mi med thuolo mari mar bedo jaloch imeda mana vocha achiel kende e wiye kanyo. Bed machiegni kuma network nitiere maber kabisa. Adwa chiwo pesa kaka wuono. Okapar ka nitiere chieng' masechiwo pesa akadwa chiwe kawuono between 10,000 gi 250,000. Koro thuolo in mari. Ami back to school, ami bende kanyo indo siku ko Nyakwara Mogi. En sabich gi dakika 20 to kod 7 doni mondo mi adonje chapter makawuono Nyakwara Mogi. To kapok wadonje chapter seche ma wantiere iniendi en kinde mag nyasi mag sikuku. Sikuku ji chamo hero chamo ga gik mamit. To ka nyithindo nitie dala kacha nikech holiday bende pod dhi nyime. Samoro gibro dwaro snacks. Snacks ma inyalo me nyathi gi sani en biscuit mar Club 99. Sunvit Club 99. Biscuit mar Sunvit niendi en biscuit molose rang'iny mamalo kabisa. Ober kodi, ober ne nyathi, ober ne ng'ata. Ibiro yudo biscuit molose e nengo mogonyore maendi Sunvit Club 99 ka yiero chiemo mamit Nyakwara Mogi. Bayudore bende nengo moyweyo e snacks kaendi temane Sunvit Club 99. Gidore kidieny mag ndhadhu opogore. Packet ka packet idore nengo mar shillings 99 kende. Packet ka packet idore nengo mar shillings 99 kende Nyakwara Mogi. Omiyo ongetene mar mondo michul pesa mang'enya to biscuit mar Sunvit nitiere kaendi olose rang'iny mamalo bende nengone en nengone ndo modeufu. Koro seche ma nyathi nitiere kod birthday kata untiere kachande kod family gathering moro kata untiere kod meeting kata untiere kod end year party uchako gi snacks neni biscuit mar Sunvit Club 99 okokoso kanyo. Kidhi timo shopping masikuku nyewane kanyo ndo biscuit mar Sunvit Club 99 e duka kata supermarket mantiere machiegni kodi e nengo moyweyo. Sunvit Club 99, feel good every bite high. Wadani mondo mi wadonji kaendi chapters Nyakwara Mogi chapter makawuono niendi to en mane. Kicheki, have you heard about Patapata? Bado. Hii ni gaming platform deadly sana imekam. Na ni different. Fair play, simple games and real winnings. Na si ati you need big bucks to start. Nilianza tu na kachuani and made a quick sotano on my lunch break. Ai, uko sure isikuwe tena ni stories za jaba. Hii ni kitu true. Na ni rahisi. Just sign up upate 200% karibu bonus on your first deposit, then pick a game, play smart, unaangukia winnings za haraka. Lazima ni try. It's very simple. Unaingia pale patapata.com na usisahau kushofu kishinda. Uchachishe. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Bidwaro hola minyalo yudo e bwo dakika 5. Download app mar Zenka koa e Google Play Store mondo yud hola nyaka maromo siling 80,000. Par nigi Zenka kapo in gi sida mar pesa. Inyalo top up kendo opando malingling magi. Holiday en kinde mag yweyo. Holiday en kinde mag yweyo muya maler. Holiday en kinde mag yweyo matek. Holiday en kinde mag biro kanyakla gi jogo mahero. E kinde ni mar nyasi mar sikuku ni, kiki dong chien. Lim kar limbe mar le mar KWS Park in kod familia mari kod osiepeni mondo umor kanyakla. Yud thuolo mar neno le kod timo gigo ma wiyo kano wilgo kaka neno le ka intie gari kata game drives, chamo chiemo oko kata picnics and barbecues, wuotho ei bungu kod bete hema kata hiking and camping, kwang kama tut kod rech mag dolphins. Kuonde duto mag KWS oikore mar neno ni holiday mari obedo man kod rapar e nengo mogonyore. Lim Kisumu Impala e nengo mar shillings 215, Ruma e nengo mar shilling 300, Ndere Island e nengo mar shilling 300, Lake Nakuru e nengo mar shilling 860, Kakamega e nengo mar shilling 300 kende. Usizubae, shikisha halls in a KWS Park today. Remesha maisha uduogo kendo jo Kenya mathoth bedo joloch. Hello, idhi nade? Adhi maber. Amanyo Florence. Ana Florence. Atiyo gi namba ni? Mia Florence, mia wuon sime. Nyajimo, ane mana tiyo gi namba ni, nyajimo. Okay, mia Florence tari bas. Namba jaoda. Yere jaodi?
An ma tiyo gi namba ni nyathi mo ma namba jaoda. Mia gono no ta reverse. An e gari ase digi gari ti. Kora reverse. Ile madier. Kiki dok pesa no akwa ila jiwo kiki dok pesa no. Akwa inesetu kumale. In Benyal Beja Lodge, my look nobody kawuno. Nyo vote masim ya chiel, mpesa baby number 525241. Kara account Nikira Mugi. Opodo code BCLSS number 0096. Jo matebo inapaka boru, okwini kidoje tugoni. Nyakwara Mugi oda ni modomi wa donj kaindie chapter makawuno en dakika predict ko dario mosekalo tok sa beach mano endo mar Onyango. Nitiere wach mana neno Nyakwara Mugi moa bende omako dhoga omako wanga madaher mar mondo mi walose to walose kawuono nikech kaendi otingo jonyuol to kaendi bende otingo yudhe. Nitiere miyo moro ma bende jawir wende mag pako Jehova Nyasaye. Okowuoge piny Kenya kaendi, owuoge piny Libamba. Lakini wendege bende winjo kata ji dendo godo Nyasaye e piny Kenya kaendi. Nitiere koro nyamin gi no wuok oko ka wacho ni jawerni oyudo pesa maber e tije ndi mar pako Jehova Nyasaye, okonyo ji ma oko, lakini ni okokony mama ne, okokony jonyuol ne. Kendo wuok oko ka oyuak. Okadwa ni adonje mang'eny kabisa kaka gin kaka familia, lakini abro tiyo kod wach kata statement mane nyamin gi ogolo. Komachielo bende e pacho kaendi nitiere nadeni mapodike nitiere dino mapod tin niche owuok oko ma kalore to kod pesa matin ma osebedo koyudo e tije motiyo e boma Nairobi kaendi. No dhi mogero ne jonyuol ne ot maber kabisa gi pesa moseyudo ko wuok kuom tije motimo. To kanyo nitiere jomatindo manuoko ka wacho niya, an to kanyal gero ne jonyuol na ot. Ni nang'o ni ne gijwang'a kapod atin, ne giketa ni adag gi wedega. Yani comments mantiere kata chande kata weche ma ji wacho iyudo ka en gimo mopogore gi gima de samoro ipar ni nyalo winjo. Nikech ng'ato ka janyuol ni okonyi, oteri sikul, isomo, nyalo bedo ni samoro lweti ok mor to temo. Janyuol wuotho kata mana gi law moyiech mar mondo mi oter nyathine sikul. To ibiro yudo ka samoro nitie gimoro achiel e dongo mar nyathi. Notemo keto nyathi e line kata notemo discipline nyathi, to nitie gima nyathi okwanyo kuom discipline manomiyo nyathine no. Makoro nyathine no mana ni anto koro jonyuol no kohera, onge gima nyalo timo negi, ok owinjo aduok lweta, ok en gima ochuno. Iwinjo kaka giloso, kaka yawa moko loso kata yudhe moko loso, kata joma tindo. Ng'ato achiel winjo ka wacho ni an jonyuol na nok otera sikul, koro miyo matin mayudo ni ok anyal konyo gi godo. Akia ni koth nochako gowa gi kanye. Ok ang'eyo ni ang'o mokelo mowachopo nyaka kama koro nyathi kosewuok kata tije motiyo, kata obedo noyudo mana siling adi, kata obedo noyudo mana pesa matin maromo nade, owacho ni anto ngang' ok anyal konyo jonyuolna. Nyalo bedo ni nitiere kumoka winj maber, nyalo bedo ni nitiere an kaka mang'ongo nitiere gimoka winji ma samoro nyithindo gi nyalo bedo ni neno. To in kaka janyuol mawinja gi kinde ni, adwa ni mondo mi ma indi wach mwalose. Dibed ni nitiere kaka nyithindo masani dwa ni mondo mi oket gi e ngima mopogore kata discipline ni kik migi, kosa ang'o momiyo nyathi nyalo kawo makosa kuom janyuol makoro janyuol ne niendi bed mana jasike. Joma onyuoli moteri sikul mo othagore kodi
kata bed ni samoro janyuol ok nyal chopo kodi kod nyathi kama nogombo mar mondo mi ochope nikech samoro ng'eni lwedo ok rom. Samoro struggle gi nyathi mochopo e form 4 onge kaka onyalo dhi godo nyime. To nyathi owuon chunye ne gombo mar mondo mi odhi kata university kata odhi kata mane college, to janyuol kolo lwete moko gi kanyo. Otemo koni kono koyudo. To yudo kama ndiye ma nyathi kao to bedo ne malit machieng' moro kata ka otimo kibarupe moro mo bedo ng'ama duong' to wacho ni an jonyuol na nojwang'a. Ngo gima nyalo timo negi. Ok ang'eyo, adwa ni mondo mi walosie wach ni endi. En gino endo ma omako chunya. Ok ang'eyo ni kaka wares nyithindo, ok ang'eyo ni samoro nyithindo gi gina kare. Ok ang'eyo ni intine nang'o. 07229 kata 0733999 Lora Mogi? Mara Mogi, machiegni? Ma Pastor Charles Odero. Machiegni Pastor? Gima nyalo wacho ni nerwa. Apano seng'eyo piny. Nyathi kata obedo ni en nyathi ma odongo gi ng'ato. Kendo en nyathi ma nyoro ok aketo mwandu na kuome mang'eny kaka janyuol. Ngima ka ng'ato osebedo ng'ama ng'eny nyathi ma koro matiyo nyaka koro ng'eny nonyuola gi ng'agini. Nyaka ong'e nonyuola gi ng'agini. Koro ng'ato dang' juoga ni en koro tamore ni en janyuol ok onyal konyo nikech nende ok okonye gi janyuolne. Nyaka ong'e ni Nyasaye nyalo tiyo gi lwedo machielo akonyego. But ma bende nyaka janyuol bende koro ng'e ni gima timore kawuono ni nyiso ni nyathi kopo ni inyuole to nyaka iket gimoro, nyaka ibed ni nitie gimoro manyalo wacho ni baba notimona kama kata ne ok onyal. Kik obed abeda ni nyalo koro nyathino asemiyo ng'ato, koro nyathino odak gi ng'ato, koro an gima nyalo konyo gi kata mana limbe, kata mana sabun, kata mana kalam nyaka ing'iew. Erokamano. Aparo ni en gima kar kabisa, but nyathi makoro jawer, makoro Nyasaye osebedo gi wer ni oweyo kwaya. Nyalo bedo ni oweyo kwaya nikech Nyasaye nie chunye. To kower kwaya ni olosogo pesa. Ka ng'ato wacho ni nitie kaka ojwang'o jonyuolne ni to oweyo kwaya, aparo ni mano ok en gima mano ok Nyasaye onge iye. Erokamano ahinya. Gima omiyo nachiwo examples gi ariyo nyakwara Mogi kata ranyisi ariyo gieki ni ng'ato achiel, familia achiel neno ni nyathigi nitiere ong'ala moro manyime kaluwore to kod samoro kaka gineno ngimane okonyo jomoko ma giwacho ni okonyo joma oko to familia ne ok okony. To example machielo mana atemo chiwo kata ranyisi machielo atemo chiwo en ni nyathi ochopo kumoro e ngima to wacho ni an jonyuolna ne ok otimona magima, koro miyo an onge gima nyalo timo negi. Ok anyal gedo entiere kod uwezo nendo mar samoro gero ne janyuol ot, konyo janyuol, gigo matindo tindo ma ng'ato nyalo timo ne janyuol. Wacho ni ok atim nikech an adak gi watna, an nojwang'a. Yani nitie kaka nyathi nitiere kod feeling moro ni en ojwang'e jonyuol omiyo ok onyal duoko lwete. Adwa ni mondo mi pimna kata inyisa ni to into ineno wach ni nade, piny keto wa kuma chal nade ka koro nyathi ma inyuolo nyalo wacho kama to wan kaka jonyuol dibed ni nitiere kanyo endo ma ok watime parenting makare koso. Elora Mogi, pole sana. Elora Mogi machiegni. Hello, okawinji maber ahinya. Ramogi Hello? machiegni. Abuso minde Kisumu Karasen. Indo gima timore sani. Okilete colonization, not in the Wasungu. To wa adopt culture gi.
Dari nyaka hinyo ne gik moko sani timore ni. Jo oseloso uchumi margi ni maber. Kendo yudo ni nyathi kinyuolo sirikal kawo ting'o. Koro gima modwa donjo wadhi haraka ahinya momiyo kata luor ok wanyal luoro jonyuol, nyithindo masani ok nyal luoro jonyuol kaka luoro jonyuol e kindewa machon. Koro awinji koro wadonjo e culture mar wasungu e piny ma kawuono sani nodhi direct kendo onge ka wabro tron kata kaka wapuonj nyithindo nikech sani kata dhowa mwawacho ni culture marwa osedhi molal. Dholuo orumo kendo dholuo ji kaduono onge ng'ama ong'eyo chik manitie kod kawuono kata ok wapuonj nyithindo. Koro ngima ochorie kucho makata sani nyithindo bende hera mar keny bende osekurumo. Ji kendore to bang' ndalo matin to ji were. Gik mane timore kochacha ema koro timore oduogo karwa ka. Koro onge kinyalo kony mak mana ni nyathi moyie modonjo kuom Nyasaye chon to biro resore, to mak mana ni kuom sani otek ok oyot ahinya, to lama Nyasaye biro chopo kodwa kamoro. Erokamano ahinya. Hello Ramogi, dibed ni en adier ni pinye molokore makoro ng'ato neno ni in mono onego bed ni itimo kama, koro miyo in ka janyuol nonego bed ni itimo na gik mabeyo duto te. Nitie nyathi ma by the way naneno kopenjore ni ang'o momiyo dang' ng'ami janyuol gimoro, kwani an nanyise ni onyuol. Ing'e ni egina penjo ni dibed ni samoro kaka ne wakelo dongo mar nyithindo kata kaka watimo parenting ema nyalo bedo ni opogore koso ang'o matimore. Hello Ramogi. Hello Ramogi. Machiegni. Naongea na Victor kutoka Zemka Kericho. Yes. Kericho tuko poa. Ndio tunafika mada. Lakini nataka tu niruhusie watu Merry Christmas. Tuingie kwa mada kwanza. Ndio rafiki yangu anaitwa Baba Twin na mafans wenye tumetoka nao hii mwaka hapa mpaka tunaendelea kumaliza. Nataka niwaruhusie Merry Christmas and Happy New Year 2025. Kuja hivyo na jina Irene nikiwa Victor kutoka Zemka Kericho. Aya. Mana brogoyo gichung. Odwa ni mondo mi walu rekoda wach mwalose sani. Hello Ramogi. Antie. Kamano lelora kukawa kitawa. Machiegni. Asechiegni kendo donjo mijadalano. Kimo kabisa. Mak mana ni mana ni behaviors mag nyithindo gi characters are so different. Hello. Kang'eyo ni ang'o ma kawuono chindo network koso. Hello Ramogi. Awito kanyo lelora kinyalo chakite mane kendo. Hello Ramogi. Wini. Antie. Hello? Mosa hinya nyako Ramogi. Kapo ni network ogoli oko nyalo chakite mane kendo. Hello Ramogi. Antie. Oyaure ahinya. Otieno jawa. Ini ngiyo. Awinji. Ikelo wach mabiri kabisa. Ikelo masani. Nyalo bedo ng'ato ni skul si mang'eny donge. Samuni tuo gi maybe ni moko sani tuo gi fonfo. Ata de kara wali ni sabara na siasa moja ka ko ke ko mo donge. Kara bi si ya donge. Inga tele ko inga bedo ko tuo ni ana ko ina ina ki tuo gi ngole ni tele de tele kai no gi fonfo. Ko inga tele na ni kara ngamo te ko se mara ngamo ko ni ko ina ki tuo gi ko o yo wa jo ko ni ina ki tuo gi ko ja ko ni asan di makamala de wa cho. Mama na kari wa ba kama te ni yo. Ya ni on kari ko tuo gi ke ni pe ni kari gi do ni gi pe jo ke mena pe ni. Ina do serious bo mena gi ya fikiri ni wala pe ni. Ya se ko la tita ni nyori ibi gi sadi.
Ndi jama ya kada mini go so onyuol ni sasa no kada ka janyuol mini go kone dogi. To bede bo tabu jama ko nono mo dongo mo this school gi le jama ko nono wada weli upo jogi. Do mi tie jama ngati ne ko yigan mo kwati. Ko ni cha janyuol ke janyuol le mo le ro chuko pinta go nya ko ne ke jeno go ko ni mane gi madieri. Okang'eyo ni ang'o makelo mae dibed ni kaka watimo negi parenting koso en pinye makoro lokore kamano. Pinye lokore ne die dia presa mara le mo tie jomoko nya ngini wudo ko tie ko kamar paramon ti ma tin ko kirki ya pa ja tin ya tin ti wuri ya tin ko ya winjo ya nyuol mir maximum respect ki ko sidin man su do ya nyuol nya ka mili wudo Como se la la ya dori que la gani ya luar ya no ene mi luar dogi nan bi la mo le je du mo ya tene mo na tin wuri mo na tin Nairobi be nga mal bete na ni gori ka ko ja waya wuri mo tin Nairobi to le to ko mo ka de ko chema di Nairobi ta de ko ni wuri ni bi jo mera iti yo to gibate le o kan ka le to ti be o ado ni mo le to mo ko di no ko nani no do ani men dina lo do mo ko no ga nga ba ni pesa to wa ni na fi ka lo do yan lo do mo jan yol ye ni mano o ka wo gu do ko mi ni o ga wo ka ne ko ka de pesa mo yi jan yol ka de pesa mo yi to mi e ko go ni ga ma ti no gu do e o ka mana ka le do go ni ki me e wi yo ka de ma pro ne ni to do ga ra yela ka wo ni ma si do go yo ka mano adier o go no nge go en go kati bed billion ya kaya tini ya sini ne biji wala ya tena lo kama ndio ndio ma de ni kao ha to ki kweli jule kija kwa oge ha blessing kama ni jule buni kama na blessing ni yuda yero kamano wacha maber ni kata bed ni gin gi pesa mang'eny maromo nade matin miyoro neno endo mogo ne yero kamano mano e gweth miyudo kowuok kuomgi. Akiani nitiere part ma janyuol samoro kotimo momiyo nyathi ka osedongo to nyalo wacho ni oyo okitimo na magi koro miyo gimomiyo dang' aduog ni lwedo to en mane. Jomoko bende bro wacho ni aduoko lwedo ok ochuno. Nyithindo janyuol bende bro neno ni yawa ma nyathina machandorago mana agombo mar mondo mi ochope kuma en bo ogombo mondo mi ochopi to kata kamano iyudo ka lwedo chuok. Koro janyuol bro siko ka ywagora ni to nyathina mana chandora goni tang'o ma koro timore. Hello Ramogi. Hello. Pole. Ramogi. Hello. Machiegni. Hello. Awinji. Ariyo maber mana in? Amba ariyo maber mana tawo ka boch ko beta. Hello. Aparo ni network ok ber ahinya koro miyo nambara mondo mi akali e duka kasto waduog watemane kendo kanyalo kawo simbe mamoko ma ok ng'adre nyakwara Mogi. Dakika ka endi gin modong' 10 to romo saa 1 mano mar odiochieng' wadwa ni mondo mi wasud nyime kod wach mwaloso odiochieng' makawuono kaka samoro nyathi nyalo bedo kod paro moro kaluwore gi kaka odongo e lwet janyuol niyo an mama na gi baba na notera dak mana gi dawa notera na wuotho mana kuom wedena omiyo onge kaka nyalo duoko ne gi lwedo. Adwa ni mondo mi gola pachi maonge luoro nyakwara Mogi. Bende inyalo yudo ka nyathi wacho ni afadhali akony joma oko to kik akony jonyuolna. Dibede nitiere kama jonyuol nokotimo maberie adier koso nitiere mana kuma nyithindo bende kiere. To e kier ni kaponi nitiere kier moro tinyalo lose nang'o e kind janyuol kaachiel to koda nyathi. Adwa ni mondo mi miya pach nyakwara Mogi. Koro mokanyo saa 1 gi dakika 20 abiro chiwo kanyo indo omenda kendo ne joloch mamoko 5. Anyisi ka endi wach maber kawuono ni antiere kod pesa mantiere kin siling 10,000 gi siling 200 to kod 50. Inyalo yude kinde kanyo. Matende ni en pesa maber moloyo ma idhi gode sikukuni endi nyakwara Mogi kaw thuolo mar mondo mi ni miya mana voice ni pibila mar 5241 account kito na Mogi tiyo kod pin mari mano mar M-Pesa. To kapo no ni pok ibedo ga jaloch 2024 ni
ini mama nyige kinde ni adwani mondo mi ami pesa ni koro miyo vocha ka vocha mi akin sana gi sao chiel gi deka 20 aketo ni kanyo i draw to nitiere vochas bende ma bro terie draw direct kapo nono ni kwanyo hawino indo inyo vocha to nitiere ticket number moduogo ni machene ni thuolo mari mar bedo jaloch ni malo imedo mana vocha chiel ponono duoko ni kod ticket number imedo vocha chiel custom mano e materi gode draw mateni thuolo mari mar bedo jaloch ni malo ahinya mondo iyud icho kwadi mogo kod mukululi kaka skiza tune mari D*860*418#. Mondo iyud icho kwadi mogo kod mukululi kaka skiza tune mari D*860*418#. Thuolo mari mar loyo omenda maromo milion 1 ni kae. Yud mwandu matiyo gi teko stima mawuok e tung piny mangima manengo gi olwar gi atamalo 45 kama oting'o mwandu mag LG, Philips, Black & Decker kod Hisense. Inyalo kawo mwandu ni sani to ichulo bang'e. Lim branch kata achiel kuom bedewa 12 mag Hotpoint kata be inyalo timo nyiepo mari kokalo e yor mbui mondo mi iyud thuolo mar loyo omenda maromo milion 1 dhi bayo e piny mar Malaysia kata achiel kuom ute 9 mag home makeovers e bombe kaka Nairobi, Eldoret, Kisumu kod Mombasa. This holiday season, Citizen Duka and Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na offers zingine kibao. Choose what you want and buy it in pairs to enjoy bigger discounts. 2 packets of 2 kg sugar, 538 from 558. 2 packets of 2 kg chapati flour, 278 from 338. 2 bottles of 2 liters cooking oil, 990 from 1,360. 2 packets of 2 kg basmati rice, 1,398 from 1,534. 2 packets of 4-pack tissue white, 318 from 372. 2 bars of 800 grams bar soap, 318 from 400 shillings. But that is not all. You can pick and choose the products you want and build your own basket. Dial *487*5# now to pick your items directly from your phone, then go and pick up your shopping from any Quickmart supermarket near you. Other baskets include Mama Soko, Sherehe, and daily baskets. Simple, fast, and full of savings. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Chako hala. Ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi cooperative personal loan. Michulo kuom dweche 120. Limbad bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank opodhi kendo itayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Remesha maisha oduogo kendo jo Kenya mathoth bedo joloch. Hello. Hello. Amanyo Eric. Mano Eric. Eric namba ni chako kod 0758 to rumo koda. Kamano nyaji monyuongo. In kanye Eric? In kanye? Ana Lego. Ina Lego. Ana Lego kamo sani chiro buru kaya ani chiro buru. Oh, itie chiro kanyo? Ani chiro buru. Okay, to bineno pesa mauro ni simbi? Aneno. Donge bera chuth? Bero bit ondisore ae. Ondisore kendo tielo rep. In benyal bedo jaloch ma ilok ngibani kawuono. Nyiew vote masil 100 mpesa bibi lamba 525241. Kar account nigi Ramogi. Opodho code BCLSS number 0096. Jo matibo yino paka boro okweni gedo jetugoni. Wadhi nyime ka indika poka mi kano indo Saida bro mi kawatiko to agina chel kachela bro chako ni godo gi etiende nyakwara mongedo ni mondo mi wadhi nyime ka indi adwa ni mondo mi apachi kokalo kanyo indo WhatsApp namba marwa 072 2 9 chiko 7 7 kata ote machwok 2 2 chiko 5 4
ang'o miyo nyathi nyalo tamore konyo janyuol ma samoro janyuol ose struggle kodi mochopo kode kamoro. En oneno ni janyuol ok otimo maber, in kaka janyuol samoro ineno ni mano ema inyalo timo kama ichopeno, itemo gi tekreni duto te. Adwa ni mondo mi ilosane koda. Dibede ni samoro kaka janyuol nitiere kier moro ma wakiere ga koso kaka nyithindo bende nitiere kanyo ma gikiere. Adwa ni mondo mi ilosane koda non abiri ari no chiko abiri abiriyo. Adwa ni mondo mi anyisi ni biscuit ma Sunvit Club 99 ema sani ndio winjore kodi nyakwaramogi. En biscuit molos e rang'iny mamalo kabisa, en biscuit ma bende yudore e nengo ma oyueyo. Packet ka packet mar biscuit mar Sunvit Club 99 en siling 99 kende. Ang'o ma miyo idhi e biscuit mamoko ma ok bi konyi ma kod ndhadhu. Bise kawo biscuit ma both mekia ni ma endi to nolos gi kampuni mane kata ma olos gi jomage. Biscuit ma mit maber kod ngimani en biscuit ma idendo ni Sunvit Club 99. E kinde nyasi gi eki ang'o seche moko bro hero mar mondo mi budh gi sote, juices mopogore opogore. Nyithindo nitiere kod birthday, ka nyathi nitiere kod birthday ng'anyne jihero ka keto ga biscuit kanyo indo. Biscuit minyalo kedo sani en biscuit mar Sunvit Club 99. Sache moko bende untiere e romo maru, rombe sani nitiere e rombe opogore. Budhuru kanyo kod snack mar biscuit mar Sunvit Club 99. Ka idhi timo kanyo shopping mar sikuku, neni ok iweyo biscuit mar Sunvit Club 99. Nengo ni ogonyore, oyudore duka mantiere machiegni kodi, katiyo kod supermarket mantiere machiegni kodi. Kik ikaw pesa ni ter snacks ma nengo gini malo to bende onge kod ndhadhu, onge gimodhi konyo ni e dendi kanyo indo. Omiyo choma biscuit mar Sunvit Club 99 tir iyude milimili, iyude mit mar biscuit mowinjore kod ngimani. Sunvit Club 99, every bite high. Adwa ni mondo mi akaw kaendi otegi, adwa ni mondo mi akaw kaendi otegi nyakwaramogi kaponi chwalo ote ni kaendi kokalo yaye yor WhatsApp namba marwa ka. Aneno kaendi ote wacho ni Winnie oyawre, janyuol okipiem go. Ka nitie gima imiyo janyuol to miye, ok ayie gi wach no. Kony janyuol ni eka imi jirani mondo mi iyud gweth. An Mama Rose mar Nyagondo. Namba mar studio en 0722 209 977. Ngato ngis Calvin ongisane anuone 0722 209 977. Aya ote kaendi machielo wacho ni Nixon umoja gongo nyawitaka ndiro komaro wacho ni Winnie, dwach nyithindo masani thoth makata jonyuol tem to ok nyal chopo te, koro gikone to gichayo jonyuol gi. Mane gima timore. Ote machielo wacho ni ya Winnie, an gima lit ni janyuol achiel mamiyo nyalo pidho nyithindo 10 single handedly, to nyithindo 10 nyalo chako piem e kindgi majuang janyuol achiel ni kabisa. Kakoro tiyo konyal, ng'ama bedo kod kiburi kata manyiso mirima kod ichilit gi oganda en ng'ama nyiso lony man piny. Injinia Lazaro Kanyambuk mar Kariobangi wacho kamano. Aya ote kaendi machielo wacho ni oyawre nyaka puonja. Gino bende nomako chunya sana. Samoro kaluwore gi chal mar piny, dibed ni yuto mar janyuol ne nitiere piny, emomiyo samoro jonyuol ne nyalo kawo nyithindgi mami wedegi, but chutho janyuol ok nyal bedo mamor kagisiwo nyithindo ne wedegi. Kata kamano nitiere jonyuol moko mantiere gi too much expectations. Jagot moro jiranda, mama ne lime every month such salary, mamin ode koro tinde ojony gi dagi. Anto lweta nitiere mana piny, but temo kar nyalo. Kata tin kamano, janyuol en janyuol jo kama. Otis Woda Dwen ka nitiere Thika wacho kamano. Janyuol e jado ande iyudo ni obagwa nyithindo mag ot machielo ma ok opuonjo. Then kuom ng'wono mar ruoth, nyithi ot mane ojwang'o ka Nyasaye ogwedho. An kanyo aneno ni kata ka omiye onge shida, ok inyal keyo kama ne ok ichuoye. Bedo ni inyuol ok shida. Aya ero kamana ahinya. Aneno ka injinia
Ochieng Emmanuel osechopo kaendi mar mondo mi omiwa weche manyien e yo machuok. Wabro sudo mbele ka watieko twagni tok weche manyien e yo machuok. Radio Ramogi, Cartoon Radio. Cartoon Radio. Weche manyien e yo machuok gi Ochieng Emmanuel. Jarieno witunge mage masira marapaya tok tuomgi kod nyamburko mating'o mira e kaunti ma Kirinyaga kaluwore kod kamanda mar obila ma Mwea East Mohamed Jarso. Nyamburko mar mira ne ochomo Nairobi kendo ne riembe ng'weri titi ka otuomo jariemba piko kod jal manoting'o kendo witunge mage kanyo. Mtoto yangu amegongwa na gari ya miraa pamoja na kijana wa dadangu na alikuwa amemaliza form 4 mwaka huu. Hapa ni fathers kumegongwa wanaume wawili na wamegongwa na gari ya miraa na gari ya miraa ilikuwa imeenda spidi sana na wamegongewa wakiwa kando ya barabara na saa hii ni saa 6 ya usiku. Gari tumefanya nini? Tumekamata. Gari tuko nayo. Ni kutafuta hiyo gari. Komachielo dak majomvu Mombasa bago nyasi mariango kiti kod timbegi kabende gikwayo piny owacho mondo jolgi eloso ohinga mar nyiso kiti kaka yolombo welo matimo limbe e gwengego. Gikoni pod giketo maino mane nyithindgi luwo chikegi kod timbegi to chutho ni mar kwan gi pod ni piny e pacho ka kipimo kod dhoudi ma moko. Komachielo bende en ni jolweny manosedhi rutaya kwa mondo tika nyakla kod piny owacho e kaunti ma Siaya kaka yo mar bero chenro mag arita kwe e kaunti no. Jalup County Commissioner Division ma Karemo e sub county ma Siaya Kalele Koyet yango ni jogo manosedhi lweny kendo rutaya nitiere kod lony mathoth mabende nyalo tigodo ka achiel kod piny owacho e kaunti ma Siaya to kod kweth mag arita kwe mondo migineni weche mag arita ojiw e kaunti no. Mane mokeli giko mami weche manyien yo machuok tudre koromo saa 7 ne weche gi adimba. Nyinga Ochieng Emmanuel. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Ochieng Emmanuel. Ramogi Radio Ramogi Cartoon Jaluo. Ramogi Radio Ramogi Cartoon Jaluo. Nyakwara Mogene ndo ka dakika gina ang'wen mosekalo tok saa 6 mano mar odiochieng'. Adwa ni mondo mi watieka gi ote machuok mosechopo kaendi kod simbe adek kende mwatiko godo twagni endi. Kasto wang'ene ni to kanye makoro wanyalo ketore wan kaka jonyuol wan kaka kacheto kod nyithindwa nyaka puonjo jonyuol moko be richo tho. Mama ilongo ni mama Jan kawuok Limuru daher mar mondo mi nyisa explain na ni giricho yo machalo nade nikech samoro gimi wacho ni ndo nyalo bedo ni timore kata janyuol moro time. Koro ing'eni ber kiwacho mathoth ahinya mama Jan. Erokamano ahinya. Elora Mogi. Alo, nyaka puonja. Antie. Oyawre ahinya. Nyaka puonja e piny ka. Onge ng'ama kik ichul ne kuro maromo gi janyuol. Makata otimo ni mana ng'ok kata yin. Ipani itambo gik wang'i neno ma inyalo koro nene ma itimo ni maricho. Oa kodi kanye. Kata ng'ama sani koro inyalo timo ne janyuol ni ichulo ne kuro ni. Pi mane ni kata yin. Nyathini matin. Koywak ma kata kamarame, kata kamalit, kata wiye mabare koda yie mamuore to konyal wa kuri. Ipani winjang'o. Pinde kunde go kal kodi. Koro e piny ka ng'ama duong' kopogore gi Nyasaye. En janyuolni. Makata otimo ni mana ng'o to kuwinji chul ni kuro.
To dibed ni nitiere kuma janyuol be akana apenja be nitie kama janyuol bende samoro nyalo bedo ni okadho ne nyathi. Ni gato kalu ni nyaka puonja kidok mana chien. Idogi go mabadi piny. Koro janyuol nyime mondo biyogo ni bade piny. Ni kode ire ng'ama duong'. Erokamano. Kamano nyakwar Marcel Wei. Asante. Ramogi? Yes, nyaka puonja. Antie? Oyawre. Oyawre ahinya? Ma iwuoyo bende bul mar Gikoteng. Machiegni? Ayudage Masumbi. Koro nyaka puonja nitiere nyithindo moko ma inyalo nyuol gi wich mar konyo. Biro ka nitie nyithindo moko ma kata janyuol ok osukne ka kode struggle kende modhi sikul modhi kata kosne moro moyudo tich. To ka en gi chuny mar konyo tiyudo ka pod okonya janyuol. To ka nitiere janyuol nitiere nyithindo moko be kata janyuol en gi chuny gini luwore gi chuny. Kata janyuol timni mamani nyaka tich. Iyudo ka pod nyathi ok nyal konyo janyuol. Koro gini e yor mar konyo janyuol kae nyaka puonja. Oluwore gi chuny monyuol godo ng'ato. Ka en chuny mar konyo to konyo. Then mar ariyo bende nitiere samoro nyathi nyalo konyo ng'ato. Nyalo konyo janyuol ne sama pok onyombo. To koso bane luwore gi miyo moyudo nyalo kwesi koro ok okony janyuol. Koro gini luwore gi chuny ma nyathini kata chuny monyuol go ng'ato nyaka puonja. Erokamano ahinya. Ramogi? Aya, nikech sani no kaendi ng'ato ni nyaka puonja nyaka waritre kachieto koda nyithindwa. Nyithindo bende omi jonyuol luor ma ok omiye achaya. Moko ka jonyuol gi kaka mbese gi ochung' vitalis word ging parari wacho kamano. Winnie, an gima nyaka jonyuol ng'e en nyithindo kadongo to gidongo ka gimako mabeyo, gidongo ka gimako mabeyo kod maricho ma jonyuol timonegi. Nyathi biro mana konyo janyuol mare kaluwore kod kaka ne obedo handled ka odongo. An ni kod Ida Ong'enge, the Bab Dwyer, Wuda Sembo Mahaya, Omines Bonosiga, the local derby, Annie Chinro kantiere Frankfurt, Germany. Ene mwacho kamano iro kamana inya. Winnie, an Kelvin Odera kawuok Uriri. Apenjo mara en ni bende en gima kare ka wuonu nyalo kwedo mama na gi nyithindwa duto ma inyiso nang'o ni koro onwang'o dhako mar ariyo. Okay, Kelvin, aneno ote marino indo kiny osiepa. Nikech sa wabiro make mana gi kanyo indo ang'e ni en topic ma pek ahinya. Samoro janyuol nitiere ka neno to nyithindo bende nitiere kaka nene ma opogore. To maduong' moloyo mawuok kendi en ni luor to nyaka mi janyuol. Nitie nyithindo ma biro kawo janyuol jamakosa. Kaka janyuol nawacho ni ok expect ni koro janyuol ni koro ogoni chonge piny ni okwayi msamaha. To gi kinde mwadake nindi. Nitie nyithindo ma ibro kapo ni iseneno. Sani nyithindo madongo e kinde ndalo mag mbui gi. Ibro no ka nyathi wacho ni ati ikosona kwaya ng'uono. Mano nyiso janyuol. Koro duoke penjo mar parenting kama nawacho chande. Nitiere bende dibed ni kaka dongo mar nyithindo gi. Nitie gino endo ma samoro janyuol ok tim makare. Momiyo koro ka nyathi osedongo mobedo ng'ama duong'. Tiyudo ka koro chochni niendi bede. Nyathi nitiere kuoro mako ne janyuol. Janyuol bende gi koni nitiere lawama moketo kuom nyathi. En gino endo ma pod wabro goye mbaka chieng' moro machielo nyakwara Mogi. Ang'e ni ok onyal rumo gi kawuono. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo.
En sauche lokalo kanyoendo kod dakika par nyakwara mogedon kod dakika par kende tachiwo pesa chande mantiere kind silings 10,000 gi 250. Adwani bed machiegni kod simbi to kapo nono ni pok ibedo ga jaloche gani ma 2024 ini mama nyigi kinde ni adwani mondo mi ami pesa bendo jogo diskuku adwani ami pesa miji panga godo Januari mabiro dwe manyien nyakwara moyo koro gemitimo miyama na vocha ni paybill number ina bichari ang'wen achiel account ket kanyoendo ni Ramogi. Ka udogo niko ticket number manyisi ni donje draw kod ticket number maka basi ingi mitimo imedo mana vocha chiel kende ewiye kanyo kasto bedane machiegni kod simbi abro manyi kanyo koromo sao chiel gi dakika 20 sama koro wang atimo draw. Chapni nikech pesa ni endi en pesa maber ahinyo kinyi makawuono mabende biro konyi walungo pesa duto te maodong e gani mar 2024 gina manyo jogo ikoma poko ber jaloch e higa makoro watiekoni koro thuolo en mari kimia vocha za Rio Gesani gidika par modongi aketo ni gi direct e draw. Saitalando jera na mama Saitalando gimana mama Baby yonge paro maricho mama Baby yonge nyego mama Baby yonge wasi mama Ani yonge sepe maricho mama Ani yonge sepe maricho mama Wapi Saida Saida lando era na mama Saida lando gimana mama Baby tongi mana mama Baby edala Nairobi City Hani kionge kocha mama Baby kionge nindonge mama Hani wiyakano wilkoti mama Hani wiyakano wilkoti mama Lando bera na hanie Nyapigi Suzi Kendo bera na Suzi Nyapi mageno Lando bera na mama Aeri sana Lando bera na hanie Nyapigi Suzi Kendo bera na Suzi Nyapi mageno Lando bera na mama Aeri sana Saida abis kalando mitelma Wadi esho Nairobi ngimana mama Wadi esho Mombasa ngimana sherie Wadi esho Kisumu ngimana mama Wadi esho Kisumu ngimana mama Nyapiki Fred Mangwana kalando sherie Nyapi magalo ngichinyo berana mama Berana anie Nyapiki Suzi Kendo berana Suzi Nyapi mageno Lando berana mama Aeri sana Iwinjo Ramogi Radio Ya mama Atuto kalando mitelma Wano mogodo Nairobi nyumbani city Wano mogodo nyumbani Nairobi city Wangi ogodo Saida ngimana mama Shemeji yol pusiano kalando sherie Nyapigi Mangwana kalando mama Saida ere Susana shemeji mama Saida ere Susana shemeji mama Mama Saida Lando berana anie Nyapigi Suzi Kendo berana Suzi
mageno lando berana mama aheri sana lando berana manie nyapigi susi kendo berana susi nyapi mageno lando berana mama aheri sana Iwinjo Ramogi Radio. Oh mama Dima Iwinjo Ramogi Oh mama Dima Oh mama Dima Oh mama Dima Dima Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Iwinjo Ramogi Radio. Ma Ramogi Radio. Ilongo kanyo ni woda lego manosilindo Musa Juma kod wer kanyo mar Saida kila dakika mosekala par to kod abirio tok sa auchiel mano indo mar odiochieng' mantiere tielo mogik e chenro nindi mar wang'o nyango iluonga ni Winnie Oduor nyaka puonja koromo kanyo sa auchiel to kod nus obro dhiyo kanyo indo e jikona omiyo ikri jateto chake kore aika gi chon ok wadwa tet sani endi mikalogo gawiye wi odwaro tet modhi sikul mochan maber kabisa sa auchiel to kod nus bang' telo machok bende abro duogo mar mondo mi atim dona ka indi nyakwara mo koro miyo inyalo riri ane kod vocha ni ok ing'eyo dakika mogik kama indi bende ma kompyuta na nyalo kwanyi kaka jaloch ero kamano ahinya Mrs. Obala aneno ote mari iwacho ni nyaka puonja pod antiere kodi e chenro ni endi mar wang'o nyango wacho ni Yesu pod en ruoth nyaka giko wacho ni gona mos makende ne Polo Chieng' Obia kod Liz Nyar Kabonyo mar Ringa wan kodgi e kuyo mosura hinya Opuko Chalori aneno ote mari kanyo endo eno wacho ni Winnie nyis jopiny ni yamo ma wacho ni luor janyuol ni mondo mi ndalo ni omedre piny ka omiyo ng'ama ocho janyuol mano ng'ado ndalo ni e piny ka Opuko Chalori danji woda lego kanitiere Nakuru aneno ote mari yo makare kabisa ote machielo Jona Pidi kanitiere kwa Maroko wacho ni Winnie an bende pod antiere kodi e chenro ni mar wang'o nyango tich pod tire sani endi kata bedo ni isechako winjo ki ol matin isechako winjo ka gima ijony matin samoro chieng' rieny kaka nyor Nairobi ka chieng' no rieny kabisa oko kanyo gi sani ok ang'eyo ni ochal nade kuma intiere tadwa ni mondo mi anyisi ka indi soda maber kabisa minyalo kweyo godo riyo mari en soda mar Pepsi Nyakwaramogi wantiere kinde nyasi magwiko mag sikuku soda mar Pepsi yudore e duka mantiere machiegni kodi kata dogo supermarket mantiere machiegni kodi e nengo moyweyo sidang' olose kod ndhadhu maber kabisa makiyude wang' saa 7 kama indi Pepsi mang'ich Nyakwaramogi kidhi chamo lunch isechamo lunch ichamo kata mana ngege ni moro maber ka intiere Kisumu City kata Homa Bay kata kanye ibede tie nam kanyo ichamo ngege ni nyamami ni moro maber bende iketo kata mana e bathe kanyo kitieko nyis mana jogo iko nyis waiter ni okelni kanyo indo soda mar Pepsi mang'ich
nengo ne ber kodi kabisa, ngima ni bro dhi maber kinde ma itiyo kanyo kod soda mar Pepsi. Ka untiere nyasi ma isikuku, uloso kacha ne untiere kod family gathering, utieko chama, utimo sharing. Ingeni sharing okay, sharing ka onge soda mokalo kanyo, soda moketo piny kata chande, adwani obed mana soda mar Pepsi. Kendo seche ma chairman kata secretary kata ngawa madhi omo kanyo endo sote ma ji budho godo, nyise ni okele soda mar Pepsi. Ka nyithindo ntiere ot, adwani mondo mi giti kanyo kod soda mar Pepsi nikech ober kod ngimani kinde duto te. Nengo ne bende ber go fukuni, odore duka kata supermarket mantiere machiegni kodi. Sasa amidhi timo shopping, neni soda mar Pepsi iketo kanyo endo, itoko godo riyo mari. Pepsi, thirsty for more, thirsty for more. Achiwo pesa ne ji 5 kod werni endi mar Odongo Swag. Wer kanyo endo mar Nyasuba ema chiwo godo pesa. Koro kind werni endi adwa temo manya ne joloch 5 kane. Evans Asewe wodu singer. Aneno ote mari. Olongore ni Evans Brown. Selinda Wanjala Iwero endo nyatima ero nyamaro mami Mama eri mokalo Nyasuba Bondo kanyo Iwero endo nyatima ero kananga mami Mama eri mokalo Nyasuba Jaera kibari chien kane wachako Nyamagunga kodi Mamina kojo yosindo parie Chaku mose nikuru ganya churnya mwalimu Jaera kibari chien kane warado Nyamagunga kodi Mamina kojo yosindo Nyasuba Arumbo chacho na neno mama yarma ototi Mami nyono gimuolo Nyasuba Karumbo chacho na neno mama simba nyiri tori Mami gimuolo Nyasuba Robert Muliro engineer Ogwela na luongo endo Nyasuba Nyamagunga mami Mami biro gimuolo Nyasuba Jaera na penyo nyinge Nyasuba Nyamagunga mami Mami puonjoga puonja Nyasuba Moso ilumunyo soda Uriseme Jaera na penyo kurgi Nyasuba Nyamagunga mami Mami nyero kanyera Nyasuba Moso erikiongonga Ursakwa bondo Jaera na kwayo hera Nyasuba Nyamagunga mami Mami puonjoga puonja Nyasuba Nyamagunga mami makosa ni kanye Nyasuba apenyo kimia era ni Nyasuba Nyamagunga mami mami makosa ni kanye Nyasuba apeka mi era na Nyasuba Nyamagunga mami mama kepo kemane Nyasuba Urubondo nena nyaugunya Noeva Abende kamiera na Nyasuba Nyamagunga mami Mami makosa nikanya
Iwinjo Ramogi Radio. Engineer Alphonse Yatina loving and go in here Yamaro Yasuba Musna Setlumba Kados Doli era here mama Toti Inge Wagno Yasuba Jokamba Kujo Maero Hani era Dimo No Mani Inge Wagno Yasuba Tabernena Soja Yasuba Nyasuba Maero, Nyasuba Maluro, Nyasuba Inakiel Maero, Nyasuba Maero, Nyapina Lemna, Nyasuba Maluro, Asai Lemna, Nyasuba Maero, Makumo Timo Eje, Nyasuba Lamna, Makumo Timo Eje, Nyasuba Lemna, Makumo Timo Tembe, Akwai Lamna, Makumo Timo Tembe, Nyasuba Lemna, Makumo Timo Lauro, Mai Lemna, Makumo Timo Laro Namba, Nyasuba Lemna, Makumo Timo Gombo, Nyapin Lemna, Makumo Timo Gombo, Nyasuba Lamna, Makumo Timo Nyiri. Achiwo kendi pesa chekane simbi kanyo Makumotingo kwayo namba Mailemna Makumotingo kwayo namba Nyasuba lamna Nyako ngamiero Milemne Nyako ngamiero Akwani lamne Nyapiwa ngamiero Milemne Ochopo tieno Itemilamne, Ochopo tieno, Itemilemne, Ochopo Gwen, Nyapiwa Chumilemne, Ochopo Gwen, Chumi Jagilemne, Ediro Chien Pir, Akoni Lamne, Nyasuba, Rambanyale, Uoya Miero, Emigo Chune, Akoni Ngamiero. Nyapiwa gochne, Ochopo Gwen, Kansimi gochne, Ochopo Gwen, Kenjaki gochne, Opendi gochne. Yeah, yo, what is? Mami ana gochne, Nyasuba, Nyapina and gochne, Inyako ngamiero. Ano ni samagoni simu timako. Inyako ngamiero. Judith ango mioki maximu. Judith namba niru mokanyo kod 381 ami kanyendo pesa. Rogers namba niru mokanyo kod 962 ami pesa. Dorcas namba niru mo kod 632 ami pesa. Helen namba niru mokanyo kod 044. Pesa njo kacheto kod Philip manaba niru mokanyo indo kod 671 in benda mi pesa kanyo. Yelo cha beach kande. Ngena wanyo Judith nikech pesa mami yoken pesa matin.
En ema oyudo pesa maduong'ie moloyo kinde joloch abich. Akani obuoge, akang'eyo, akani pesa ne obuogo. Judith. Ine kijoloch abich gin mayudo pesa maduong' ahinya. Congratulations jelo abich mago iko mamiyo pesa kanyo endo thuolo machuok mokalo chien kanyo. Adwa nachaka mi ji adek kapok atieko chenro ni endi. Ji adek kapok atieko chenro atimo draw saa 6 gi dakika 50 to kod abich. Achaka miyo ji pesa nitiere kind 10,000 gi 250,000. En pesa maber ahinya madwa ni mondo in yuda odiochieng' ma kawuono ni. Kitim godo chenro mar sikuku bende ber ahinya nikech en chieng' tich adek manyien. To yawo higa bende nitiere kaendi, school fees bende ritowa kaendi, buge manyiso chik nyithindo kane, gik moko dhuro. Disemba gi Januari gik moko kikorega to tudore mang'eny kabisa. Koro adwa ni mondo mi ikaw thuolo mar mondo mi inyiew voucher ni kapono ni kibedo ga jaloch e higa ni mar 2024. Amanyi ji adek madong godo kaendi bro miyo pesa e kind 10,000 gi 250,000. Thuolo en mari. Kimia vouchers ariyo ateri godo draw direct to ponono ni bende nyalo nyawa achiel mokwongo to yudo kanyo endo ka ong'isi ni donji draw kod ticket number machalo kama. Ko message oduogo ni kamano. Med mana voucher achiel kende wiye ibed machiegni kod simbi. Chako hala, ger ot, nyiew plot kata chul school fee gi cooperative personal loan. Michul kuom dweche 120. Limba bengi mar cooperative mantie machiegni kodi. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank opodhi kendi tayo gi bengi maduong' mar Central Bank of Kenya. Bidwaro hola minyalo yudo e bwo dakika 5. Download app mar Zenka koa e Google Play Store mondo iyud hola nyaka maromo siling 80,000. Par nigi Zenka kapo in gi sida mar pesa. Inyalo top up kendo opando malingling magi. Oya mzee, manaka kuna matime ngoma ushika rada design ya kinoma nome donze kai bende kaka food ushika mzile za kufeel thirsty na kudai kunywa kitu mara that. Bas ka unanielewa kare acha ni kushoni sani wana code Pepsi koro jaribu Pepsi sai ujisikia unadai mo. Shika Pepsi baridi tukikula ngoma pamoja ndani ya show kubwa donze code ankasukura file the Subanis gidaya saa 7 hadi saa 10 ma evening. Kwani siri moromo pondo manyen maberke no mabiru mo Sani Pepsi drink o birogo. Be real, yani Mkenya mtu wa 254 DNA. Parien manandani ya donze every Monday hadi Friday kocha koresa biro nikasapara marudhiambo Ramogi FM. Pepsi, thirsty for more. Manoti moreo odiochieng' machal kod mae. Higni mathoth mokalo. Kokelni gi makate mar Kingsmill. Be ing'eyo gi makate mar Kingsmill kowuok Ken Afric Bakery Limited. Kawuono en chieng' tich adek tarik 18 dwe mar 12 higa 2024. En odiochieng' mar 353 higani kod ndalo 13 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2009 jogo mane kedo ne ratiro mag kata human rights activists e Kenya kendi wacho ni thoth jo Kenya nochako lalo ratiro maggi nikech joma ne yudo gi ketho mag rocho ratiro mag ji mopogore ne ok twe. Be ing'eyo kokelni gi makate mar Kingsmill Burger, buns, scones kod Kingsmill muffins. Be ing'eyo ni farasi ndochung' ma en kaluwore gi mbui mar fanitu.com. Malingling mopondo iyango elela. Be ing'eyo kokelni gi makate mar Kingsmill kowuok Ken Afric Bakery Limited. Kuom higni moing 30 wasebedo waloso ni makate mayom kendo mit mokalo. Inyalo yiero marachar kata marabur. Kabende inyalo mor kanyakla gi familia mari kiyudo Kingsmill Burger, buns, scones kod Kingsmill muffins mayudore dukete mapachoka e nengo moluar mokalo. Kingsmill kowuok Ken Afric Bakery Limited. Ai waso do yimeka en yadwani mondo mi wadonj kanyo endo e jikond nyonyuongo anda ni mondo mi wadonj kaendi e jikond nyonyuongo wang'yani ni to ang'oma oiknwa e jikon odiochieng' ma kawuono ni pod wana kar supka kik wabuoge sani wabro wuok tok ma gik ma mit gi wabro wuok e tok sani monda tedi ringo
Hello Ramogi. Hello, Winnie Nyakapuonja. Hey. Ma iko Kajiado. Idwa tedo nwa. Iko Kajiado tedo yugi timoguno. Rech mane? Muang. Rech mane? Mar ngege. Gin ngege madongo kila biro kod ginya ibro anyo to pia kamo. Kitungu anyo. Pro biro kod gi. Kunga muro matin kabir kasta muro dalwoko rech. Nini rech kata obe ni owange kie kod chiro. Hello? Awinji. Etobe ni kod chiro to nyaki bi mi mure kisa mure to imuro ni kisa mure teloke kor kata teloke tawalo pie sufuria njaga mokari tawo chwa koregi moro dakika 15 kosa takete piny takawo nyanja changado kitungu bangado keto mota rudo nikech nyanya nyaka rudre ka obedo maber kabisa. Koro kaka recha mana chwako dakika 15 koro ka kete sufuria to ka olo pi matin kabisa kata picha ema nyalo chwako tawo chwakore gimoro dakika 15. Kosechwakore dakika 15 tagole nikech yudo ka ratponde naseketo kuome. Koro mana ka chamo recha ni kuond bel mokikore gi bando matin. Koro aseketo karaya njag mokariyo kendo poro mogo. Kaseporo iwe okoni kabisa kosepopni koro kichako dwale. Ng'ini kuon sama idwale to kimiye mach mang'eny ahinya. Idwale mos mineno chiek maber. Kosechiek tapuke e mesa. To yudo ka naseluoko jikonda ni obedo maber, pi modho ba keto ka maber. Winnie Nyakapuonja mokwongo adwa ni mondo arwaki chiemo. Erokamano. Arwako Odhiambo Mbosso min pilot, Mrs. Namurin kaachiel gi mama na Jin mogik. Oya oko ka gut mande wadhine pilot kaachiel gi Sophie Nyagingo gi Isaac Wuodo Junge. Erokamano. Erokamano ma Niko Jin Wuodo Gongo. Niko ka Jin Wuodo Gongo tedonwa kanyo endo. Rech ngege wacho ni wadonji. Kila mtu yote ndani. Jadimo ikore machamo rech ni. Tingna badie kona ka kona. For last one ya usongo wacho ni nyaka tite in the next life to nyaka koro dhika tedo. Mano dogo kit tedo. Mjawambia poa by the way. En mana niya, mono dhia ka tedo lakini to koro nyalo konyo gi tedo. Ayudo ka chuo tinde nitiere koro do jikon ka. Ging'enyore moingo kata mon moko dong. Seche mwachamo lunch kama inde dwani wakora jini ndito kod soda mar Pepsi nyakwara mogi akiani bise ikore gi mari adwani mondo mi wakora mwachamo kawuono ni kod soda mar Pepsi. Soda mar Pepsi ibro yude duka mantiere machiegni kodi kanyo, ibro yude supermarket kiringo kanyo indo nego moyweyo sidanga. Oyudo bende kiwango ma opogore koro miyo kar manyalo romi e lunch kama endi ema dwani mondo mi ikaw. En soda mandhadhu ne ni mala ahinya. Kiero ni luewi rech, kiero ni luewi nyama choma ka jo Kenya wanong'ewa kod nyama choma. Ong'ewa kod nyama choma koro kata kiero nyama choma moro wang' saa 7 kama kitieko luwe kanyo endo to kod kata tere kanyo endo to kod Pepsi. Sasa ya mbidhe magawa mar gone dendi Paul kibed piny kanyo endo mesa mondo mi othora ten kanyo endo to kod soda mar Pepsi. En soda mamit kabisa. Kinde nyasi gi mag sikuku ahinya to kora dwara ni koro Pepsi sasa en sa Pepsi kanya. Ben nyathi dwaro soda mi soda mar Pepsi. Benin winjo ka riyo moro ingi kanyo endo. Soda maber kabisa manyalo tieko ni riyo en soda mar Pepsi. Mang'ich. Mit ndi. Koro miyo sasa ya michiemo kanyo endo kata sasa midwa ni mondo mi yue kod math moro neni yue kanyo endo kod soda mar Pepsi nyakwara mogi. Nengo ne kanyisi ogonyore kabisa. Kidinge supermarket kidhi timo shopping mar sikuku ma week manyien ne kanyo ni itingo soti mar Pepsi udhi winje mit mare kod familia mari. Kapo no ni nyithindo bro dok school ga chande otingo endo soda mar Pepsi.
Kapo nono ni untiere kod chama utieko untiere kod area party office kane chande kauru soda mar Pepsi ubudh godo winje mit manitiere soda mar Pepsi. Iwacho ni Pepsi thirsty for more. Pepsi thirsty for more. Citoyen Bonico, pina ngana respect na limosi moto. Merci, papa, pour ce que tu nous as laissé comme héritage. Je t'aime, tes sandaliens Titani. Oyanga kitoko ya kota mai, na yakina ngai pona bina bobo balio ya ngamingai. Alula kingai pona koladai, hatuna tena nyasala kama soko na wakabui ngai mavatai. Nasaka mena timanda mbwa musolo, na boy na ngai basalela ngai fiere pour melisi ngai. Papa lutumba simao, ina mwana yo Monzele nazali kotuta bona pesa nzoto kilo. Oya kulula ngakotela miso pamba bina na ngai maleme. Ogogo bina na ngai na respect. Maître Vincent Gomez, Manon Vaka, Djekou Kouyaté. Mamie, il est là, la coco. Nasaka mena timwanda mbwa musolo, na boy na ngai basalela ngai fiere pour bamelisi ngai. Yasami, Mikobi, Monzele nazali kotuta pana pesa nzoto kilo. Oya kolula ngakotela miso pamba bina na ngai
Iwinjo Ramogi Radio. Bemba Lima Pia Papa Jean Bonga Poso na Bazali Yade Omaila El Rey Mago Mabinangai na respe mano kanyo engoni Chrissy Lova and be timo kanyo rendition mane marwir mar binangai dakika gin kaindi modonga par to kodari waniendi dakika par to kodari tromo sa berio mano indo mar odiochieng chalo nade kachamo lunch kama indi achieng wuod kolwa nyisa ni nyaka puonja ayie kod tet mar bonano entiere kod nyota maber kabisa kiko we nyota mar ted lala oyaw kakre moro bi teune ji to ji chiemo yie kode erokamano ahinya awinyi po entiere kodi timna mosne kagutu mari wa komtho mar mane mano kanyo min pilot kagutu mar ndewa mos ahinya mbad Nyasaye bed kodi kendo hochuni winya ber kabisa kete bere mu FM nyaka giko ana kosewe ranal kaindi jano nyago hanya wod ka kan alego do koki siaya anene gote mari makare kabisa wod alego sante koni nide ikawe lunch mari kanyo sawa ana ni mdo mi bang tolo machuoka wabro yudo kanyo indo chiro mar kalmindi kwa mugi kato kakwa chokan parnia don kudai kadiro mana adika auchel tatimo kaindi mara koro miyo deka auchel gieki nyobedo na wacho stream moro puguri andiri kin siling 1000 gelufu miari kod brabi madwa chiwe ebo dakika auchel iparo ni yalo tim happy temane happy gieki nidi kimia vocha ni pibil na mamar abitario angwen achiel past account ikelo kanyo ni Ramogi itiko kanyo kupin mari no mar M-Pesa mana malt kamano yavucha ni akidro matimo dakika ochelo usali mondo iyud amen ogo kod komando kaka skiza tun mari D star 811 star 381 hash amfanya kweli unaona kagari mwazoni sikuwa nako mondo iyud amen mogo kod komando kaka skiza tune mari D star 811 star 381 hash. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Patapta. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Lingo na Minds kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% crypto bonus on your first deposit to kickstart winning streak. Feel adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. For persons under the age of 18, authorized and regulated by BCLB 447. This festive season, Citizen Duka and Quickmart wanakuleta the Christmas gift hamper, the perfect gift for your loved ones and your pocket. Double the joy, double the savings. Sugar 4 kgs, 558 from 578. Chapati flour 4 kgs, 310 from 344. Cooking oil 3 liters, 799 from 1060. All this for just 1667. Meaning, you can save
315 shillings. But wait, there is more. This Christmas, grab Mama Penny, Mama Soko, Sherehe, or Daily Baskets for amazing savings. Just dial *487*5#. Choose your Christmas hamper and pick it up from any Quickmart supermarket near you. Simple, fast, and full of savings. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Mesh maisha uduogo kendo Kenya batobere joloch. Hello, idinade? Amanyo Florence. I'm Florence. Mia Florence, mia wunsime. Nitimo ane mana tiyogi namba ni, ane mana tiyogi namba ya jiyo. Kuri mia Florence ta namba jawda. Yere jawdi. Ane mana tiyogi namba ni, ane mana tiyogi namba ni ya jiyo, mama namba jawda. Mia gona not a reverse. Ane yase digigeti. Ko reverse. Ile madi. Kiki dok besa no, ko ile waki dok besa no. Akwa ine soko mane. In Benya Benya Lodge, my looking with Kawuno. Your vote must be a chill and pay number 525241. Can account Bigla Mugi. Over the code BCLSS number 0096. Joe Matibo in a Pagawuru, Okini Doja Tuguni. No. Alamini Radio Ramogi. Yo kamano. Type kabuno ko. Sana duogo na wacho de buru duogo ni chaunge kadhi sumo. Ya ni chaunge kadhi denda no duogo tin. Sana duogo na nyathi na machalo nyieka dala. Ya wa piny rugi mare. Ni ajako piny rugi mage. Ajako. Mamwa. Ma. Bianya ko Mungu. Ante. Isalo sango mama na mali. All. Amari matin. Lo sango. Gini bong na. Sango. Chai ko sinuka. Abule. Bulo ringo. Bando. Agombo ma spungi gi bando. Oduma. Oduma ngiew. Donga gole pudo ma piny yo gino kupiny puotho riswa ugona maraki riswa kama na ngwen riswa jakolo duma kanye riswa sabilo isabu moro donga de pudo ma ora na buta ora kapokelo misabu gote chak sus ne gwem jakinga misa sagolo duma ko mani mito mili riswa au piole kido korkora tunda uwedina mama utimo sabe ino la kodi apela koduma ala awache susu ngo ango bidu susu ngo gwen chap kaka wache no this the way I wanted to susu chap kimonyi sindu mano sakeda laka tete yero japur ajako ma tete mengondo ko duma mar kodi nyatino wuto na puodho yawa nyatino tieka ko mama ko dala ni pogelo manyaka ni nyatino penga gi mama busa gelo rupoko wagwere ajaki muke ai muke sepena japur maundie pur jagi kacha ajaki kacha misi bagiri kacha ajaki kacha minister bagiri kacha walk and go and then pick some things then come back then you bulldoze just bulldoze walk and go ajaki digging the farm a farmer agricultural the agricultural in area Mungu location jakus ajako ajalo ka ona mina ni tingo ngoye give it them na tiri Kamano, so stick to the Yapur, a farmer.
chuchu. Mama ningina kialio. Abro yi. Nonga luongo. Ayo kora luongi kutu. Kalamindi. Awara. Atunya mandika ndiko kiasi como kiasi. Ano katisare lote kwamba kwa sande shaka Aolo nigi moro nabadilinu kwa 120 units na badilinu kwa 081 Chefas badilinu kwa 633 Ojo kutia kuna kainchi rogi pesa mabe ahinya lunch kama Ijipanga godesi kukijipanga godone Januari mabiro mbele kainti Wala kwa tudre odi makinika Idwa mondomia mi pesa mamoko Congratulations. Jesus gracias will. Ina nona Hesbon because Javan makaji kanyo kodwer maro ludore kwa mogi bende makelo sabirio maro duchi wayudo weche manyien radio kod chieng manyo Radio Ramogi Karchu Radio Karchu Ramogi
Weche manyien gi Ochieng Emmanuel. Machiegni nyakoromo gi jwang' winjo weche manyien adimba. Ji ariyo nowito ngimagi e masira mar apaya tok tuomgi kod nyamburko mating'o miraa e kaunti ma Kirinyaga. Kaluwore kod kamanda mar obila ma Mwea East Mohamed Jarso, nyamburko mar miraa ne ochomo Nairobi kendo ne riembe ng'weye titi kotuomo jariemb apiko kod jal manoting'o ka giwito ngimagi kanyo. Mtoto yangu amegongwa na gari ya miraa pamoja na kijana wa dadangu na alikuwa amemaliza form 4 mwaka huu. Hapa ni fathers kumegongwa wanaume wawili na wamegongwa na gari ya miraa, na gari ya miraa ilikuwa imeenda speed sana na wamegongewa wakiwa kando ya barabara, na saa hii ni saa 6 ya usiku. Gari tumefanya nini? Tumekamata. Gari tuko nayo. Ungetaka sana. Nitafuta gari. Kabi kaunti masani jolweny manosudhi rutayo kwa mondo miuta nyakla kod piny owacho kaunti no kaka yo mar bero chenro mag arita kwe bensero chere moko kuom gwenge makono. Maen kwayo mogol kod jalup county commissioner e division ma Karemo mano Kaleke Koyet mayango ni ji makamagi ntiere kod lony maginyalo tiyo godo kanyakla kod migepe mag arita kwe to kod piny owacho kaunti no mano ni